Right stops where the other right begins. Kawadhi nyime bende koro wayudo kanyo ni maneno gai mar doho David Maraga mabende na achiel kuom jogo mabende olap dhogi ndong'ne kom mar jatend piny yiero maduong' mabiro mar higa mar 2027 dwaro mondo ochiw puonj ne obila ewi ratich oganda kowacho ni nek mar jong'anyo mabende osetimre pacho kae ok ber kata matin. Olero ni nek makamago ne onyise lela kaka obila ne tiyo gi teko mathoth kuom jong'anyo. One of the recommendations we made is that the police need a lot of training on human rights affairs. They don't seem to be aware as to what they are supposed to do in such situations, because to tear gas or to just shoot an unarmed bystander like Boniface Karaoke is shocking. You wonder whether that policeman is a human being or what. The shooting at close range, he must have known that it was going to create serious injury, if not death. So for one to do that is really shocking. Imedo winjo weche manyien gi Roda Odhiambo.